Ago erokamano kendo okinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako losona thuolo mondo achak anwang're e TV mar Lolwe ka katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jang'wono osechako timo thuolo machielo kendo mondo okinyi ni wachak warom kodi e TV mar Lolwe ka ka wapuonjore kendo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya gokinyi masani. Agon Ruoth erokamano kuom thuolo maber motimo mar mondo in be kaka janeno mar Lolwe TV ichak inwang' thuolo mar winjo wach Nyasaye e thuolo masani. Ang'eyo ni Nyasaye osegwedhi mang'eny kokalo kuom jotich Nyasaye moseyalo e TV ka kowuok okinyi nyaka sama koro an be achopeni. Kendo ang'e nitie weche mang'eny ma Nyasaye osego kod chunyi atwa. Kendo in bende isegwedhori ahinya. An be Nyasaye ochako kela sani kendo mondo an be achak asom wach manie Muma, wapuonjre bang'e kendo walam kodi Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalango e piny Siaya County. Sani to adak e piny Nairobi ka. Nyasaye ma jang'wono ochako miya thuoloni mondo wachak watudre kodi e Muma kendo e wach Nyasaye. Nyasaye ogwedh Lolwe TV kuom thuolo maber mochiwo mondo wan jotich Nyasaye wayud thuolo mar yalo kokalo e TV ni. Kendo kata in janeno ang'e ni gwedhori ahinya kuom thuolo maber ma Lolwe TV chiwo ne jotich Nyasaye mondo oyal wachne ka. Mano emomiyo Nyasaye ogwedho TV ni malach kendo ogwedh CEO gi jotich te matiyo ka. Kendo Nyasaye omi TV no odhi level mamalo kabisa mondo nying Nyasaye omed yudo duong'. Adwa ni wasom kodi e Muma kawuono kendo gokinyi. Emomiyo kaw Muma wasom kodi kanyachiel e Muma mar Jo-Korintho mokwongo. Adwa somi Jo-Korintho mokwongo auchiel kwan matindo 12. Wasome Muma mar Jo-Korintho mokwongo auchiel kwan matindo 12. Koro el koda Muma mondo wasom kodi kanyachiel. Muma wacho kama, An thuolo timo gik moko duto, to duto ok owinjrena. An thuolo timo gik moko duto, to ok ayie gimoro oloka msumbane. Achak anwoyo. Muma wacho niya, an thuolo timo gik moko duto, to duto ok owinjrena. An thuolo timo gik moko duto, to ok ayie gimoro oloka msumbane. Agoni Nyasach polo kod piny erokamano kuom wach masomo kawuono madwaro ni mondo mi apuonj kendo aler kuome sani. Jumapili mokalo ne wasomo e muma mar Zaburi mane wacho ni gima oseketho pakna nie chunya ndalo duto. Kawuono asomo e wach ma Paulo ondiko e Korintho mokwongo auchiel matindo 12 mawacho an thuolo timo gik moko duto to duto ok owinjrena. An thuolo timo gik moko duto to ok ayie mondo gimoro otima msumbane. Okinyi masani mar Jumapili, wach masomono ema adwa ni mondo mi awuoye. Kendo adwa ni mondo iwinja maber kabisa in janeno, nikech wach Nyasaye kosom, to en gi fwenyruok ma dhano onego oyud kuome, mondo mi okony chuny dhano e weche matek momako ng'ato. Nikech nitie weche manyalo maki ma wach Nyasaye kende ema nyalo konyie. Kendo nitie gimoro ma kata ibed ni in gi pesa, kata in ng'ama osomo, kata ok isomo, kata jodalau joma dongo kata gibed joma onge ma ji ok ong'eyo, to nitie gima nyalo maki ma gima nyalo konyi en mana wach Nyasaye kende. Omiyo gokinyi sani ka Nyasaye omiya thuolo ni kendo mondo wasomie wach masomono, chik iti maber. Muma wacho ni an thuolo timo gik moko duto duto ok owinjorena. Mokwongo, tiende ni Muma keto ng'ato ka ng'ato thuolo ni in thuolo mar timo gimoro amora midwaro. To onego ipar gima owinjore kodi minyalo timo. Nitie gima inyalo timo to en gima ok owinjore. Thuolo to nitie ni inyalo time nikech nie tekoni. But gikone ni ok en gima owinjore kendo en gima gikone no kelo chandruok. Kendo nitie gimoro ma ng'ato nyalo timo nikech seche moko en e capacity moro ma chunye nyise ni onge gima obadhe. Kata kamano gima otimo ok en gima owinjore kode. Ma e wach ma Paulo wuoye ni an thuolo timo gik moko duto, to duto ok owinjrena. Kata in mama kinena gokinyi sani kata ibed owadwa manena sani, kata ibed jaduong' kata dayo. Nitie gik moko minyalo timo to gin gik mok owinjore. Kendo gin gik mok owinjore kodi ma kata kitimogi to bende seche moko kata kiwinjo ka ji wuoyo kuomi, tinwang'o ni gima itimo ok en gima owinjore. To kata kamano, Muma wacho ni in thuolo mana mar timogi. To gimoro amora ma ng'ato timo, it is either ni obiro kelone ber kata obiro kelone chandruok. Koro yiero en mar ng'ato. Ng'ato nyalo yiero timo gik maricho kata onyalo yiero timo richo. To msara mar richo en tho. Ng'ato nyalo yiero timo gima ber to gima ber nyago gima ber. Kendo muma moro wacho ni kitimo maber itimo ni in iwuon. Kendo kitimo marach itimo ni in iwuon. Jomoko paro ni gitimo ne jowadgi maricho ka giparo ni ginyalo jogo. Kata kamano, kizungu wacho ni what goes round comes round. Sama atimo ne ng'at machielo marach, rachno an bende orita. Kendo rachno biro timorena man malo molo mana timo ne ng'ama chielo. Kidwa ng'e nang'isi adier, to kata ka in e gweng', kata ka nonyuoli e gweng' moro, dwarie miere moko mane ywak ni githiro jomoko, kata miere mane ywak ni ginego ji e gweng'. Mane ji humb ji, ji ywak kod nying-gi, ma ka wuod ng'ato otho e gweng' to iywak ni joka ng'ane monego. Kane gitimoga gini adier, duog ing'i sani mierego sani. Ibo yudo ka gin ema koro girumo molo miere mane ginego. Kech gima ng'ato timo timo ni en. Nitie jomoko mano a piny ni joka ng'ato kodagi ni ka ng'ane ok bedie. Kendo ne gi a piny mar tieko dalang' moro. Inya yudo ka kata owadgi ng'ato tieko od owadgi. Kodwaro ni mondo kare ema odongi. Gimotimo no ber, kata kamano giko mar gino en ni obiro chulo obiro chulo nengo kuom gima notimo. Koro Muma wacho ni an thuolo timo gik moko duto duto ok owinjrena. Maricho mitimogo ok owinjreni. Kata kitimogi sani nikech ineno ni ing'ama riek, to gikone ni gin kel ywak kod muodo lak e odi. Wan gi jomoko matimo gik moko mok onego dhano tim. Adier modong' duk kata kaka iwinjo kata king'iyo gi gik ma gitimo, gin gik makuodo wich, gik mok onego yudre kuom ng'ato. To gima duong' ni Muma to keti thuolo. Ni in thuolo timo gimoro amora, kata kamano duto to ok owinjreni. Kata mana raha mineno ka ji timoni, ok owinjre ni ji. Nikech iyudo ka nitie ng'ato matimo raha nikech oneno ni en gi pesa, kendo ng'ama lich seche moko ng'ama piny oluoro, koro otimo gima odwaro. To kata kamano, gima otimo en gima ok onego otim. Nikech gima miyo ng'ato nyalo timo gima rach, en seche moko owang'e pache nyise ni gima otimono en haki mare kata en gima en ema nyaka otime. To e ngimani kaka ng'ama dhano, onego bed ni kata kitimo gimoro to ikwong ibed piny mondo inon to jok mosetimo gini answer ma giseyudo en ang'o to gini osedongo gi yore mage ere ber ma giseyudo gima ne gitimono to kiyudo ka en gima onge gima ber mokelo ng'e ni gino ok owinjore kodi kata kitime titime atima nikech itamori winjo wach to Muma wacho ni ng'at mikwero gaming'a eka toke medo bedo matek nopo mana kotur mok nochange to nitie jomoko ma kata timo gimoro tikwere to en wiye tek ok owinji wan gi nyithindo kata manyiri ma kinde magi mag skul ma koro onego bed ni somo eka jachien oso wiye raha mar piny kata janyuol chandre kode janyuol seche moko tiyo tije moko mag tindo tindo mondo oyud kaka dopuonje ma janyuol sacrifice ma seche moko kata nanga ma janyuol rwako e dende motamore nikech opuonjo nyathine odwaro mondo nyathine kiny obed ng'ato lakini ng'ama ipuonjo mitero e skul wiye obaro odonjo e timbene maricho mok onego otim to kata kiwuoyo kode ok onyal winjo kendo owacho ni mago kindene mag chamo raha moko ketho mana skul ka nie college moko teri university ichandruogo mondo osom to okawo pesa momiye mar fees omadho te kata otimo go raha minyaka loan mokawo mar HELB bende ocham te magikone to odhi koso mok otieko somo nikech oparo ni mano right mare in thuolo timo gik moko duto to duto ok owinjre ni mitimogo te ok bi miyi kwe mbele sani ber pod iwuoyo tineno ka gima ichecho to kiny ne ywag ang'e ka koro seche osekokalo Kendo nitie jomoko ma sani ywago ang'e, wacho ni nang'e, nawinj gima ninyisa, dak agoyo gik maneno sani. Wan gi nyiri moko ma sani ywak e ute ma gitede. Sama nodhi ka tedo nokete piny monyise ni Mary, gimitimo ni ok dhi konyi. To Lea, ng'ama ineno ma koro wuondi ni ng'ani ok dhi konyi, ne ok giwinjo. Sama nosedhi mobagre e tedo, ma koro seche moko osenyuolo nyithindo moko ariyo, koro eka oneno gima ne ikwere cha. Ka koro eka gicho oting'o wiye koro gicha sande. Koro ywak ma ng'ama ochom onge nikech nodagi winjo kikwere. Koro gik moko duto mitimo no kare kata kamano duto ok owinjore ni. Kata itimo mana ang'o ng'e ni gima itimo no kuong inone ming'e to en gima dhi gowo kodi kanye. Nikech wan gi ji mang'eny. Ma kata ikwere kuom gima rach motimo to ok owinj wach. Wan gi nyithindo kata mana ma yawuoyi ma seche moko jachien modak e chunye momake en jachien morwake mni kuo. Owuotho kod grup marach kabisa ma bende ong'e ni kama nitie no en kama rach. Kendo gima otimo ok en gima owinjore otim. Seche moko ng'ama pod tin kabisa monego bed ni kata nie skul to gima odonjo kuome otame e somo. Kendo kata kiwuoyo kode ok owinji. Omiyo jonyuol mang'eny tho kod stress nikech ok ginyal nindo nikech nyithindo ma ginyuolo. Muma wacho ni an thuolo timo gik moko duto to duto ok owinjrena. Ineno gima itimo miyo jonyuolni wuoyo kodi ma wang'gi chwerno, gino chieng' nochami kindeni mag duong'. Kendo kinde biro mane iywag ang'e. Nikech gima ng'ama duong' neno kobet e kom, kata kobet piny, e, e, piny, ng'ama tin kata ochung' ok nyal neno gino. Gimineno ka ji kweri ni omera, we ma, winj wach nikech kok iwinjo to chieng' niywag ang'e. Kinde biro mane ipar ni okwera to ok nawinjo. Kapok ochopo kanyo, Nyasaye okela ka mondo awuo kodi. Ni in thuolo timo duto to duto ok owinjreni. Kata chode mineno midonje asikano, ma kiwuoyo kodi to iwacho ni ok ichod gir ng'ato. Kendo iwuoyo ni in itiyo in pesa ni ema ichamo. Seche moko en jachien moketi in gi pesa kabisa. Tich tinwang'o kendo pesa in go. Omiyo chayo ji ma kata ng'ato wuoyo kodi ok inyal winje. Be gima ng'ato nyalo nyisi onge. Nikech seche moko in gi pesa e lweti. Wan gi jomoko ma kata en gi jowetene madongo motelo mbele ne. To jogo ok inyal puonje nikech oneno en gi pesa. Koro kata ka jogo okete piny to wuoyo nigi kochecho nikech oneno ni en ema oriek. Tiwinjo pesa mag piny rumo. Kendo jomoko ne en go mang'eny moloyi to tinde kwechoga. Jomoko ne en go manochaji mok ne nyal moso kata ng'ato to tinde kata ng'ama mosgi ema onge. Gik mineno mag pinygi magi to kalo. Omiyo kata kichecho ni ok inyal winjo wach, kinde moko nine gima itimono konyagoni gima rach. Iwinjo, ng'ama ikwero to ok winj chieng' noywagi. Muma wacho ni in thuolo timo gimoro amora to duto ok owinjre ni. Koro kata ka jachien oketi gi chuny achaya gi sunga, iting'ori kendo ing'echo, ionge gima obadhi. Chieng' moro nitie gima nobadhi. Kapok ochopo kanyo, winj wach ma yalo. Muma wacho ni an thuolo timo gik moko duto, to duto ok owinjrena. Iwinjo dhako, kata tim chode mitimo e odi mopondo no mis ipondo kidhi ka chode to chode tiwuondo ni iriek ni rieri. Wan gi mon moko ma ka chwore ok odhi e tich, en bende ok odhi e kibarua. Kibarua ma ok odhi en mar chode. Koduogo e ot oling' ka ng'ama ber. Gimitimo no chieng' moro nokel nyak mar, mar gima rach e odi. To kapok ochopo kodi kanyo, mae momiyo iyalo warruok. Nikech gik maricho ma dhano timo, jachien ema timogi kokalo kuom dhano. Satan onge ringruok. Kendo Muma wacho ni jachien en jari, e jari, wuon richo nyaka chwech mar piny. Sama odwa timo richone to ok obi dhi timo richo kaka jachien. Obiro maki in dhano mariek mangima emorwaki e richo. Sama itimo richo tichopo dwaro mar Satan. To in bende oloki bedo mare, ochomo kodi mach mosiko ma nyaka chieng'. To ka jachien odak e chuny ng'ato gi richo, kata kiyalo warruok ma ng'ato nyalo fwenyogo baro kod ketho manie ngimane, to jachien odino wang'e kod chunye mondo kik ofweny. Kendo oneno ka gima wach Nyasaye en fuwo, ma kata kiyalo wach Nyasaye koro kaka ayaloni, jomoko chwanyore, wacho ni ok onego oyalnwa kamano. Kech idwa ni ober wang'i kuom gik maricho mitimo. To wanyisi niya, gimoro amora ma ng'ato timo ni kod nyak mobro kaye. Koro gokinyi sani non ane gik mitimo te ka gin gik makare. Kech aseneno kaka jachien sando ji sani. To wan kata gi chwo moko matimo gik ma dichwo kata dhano ok onego tim. Wan gi jomoko ma gin nyaka soga mano timo timo to pondo ne en dhano. Kendo kiromo kode to orwako long ne en dichwo. Kata kamano, timbe motimo gin timbe mochido mok onego timre. Muma wacho ni in thuolo timo gimoro amora to duto ok owinjre ni. Onego iwinj sani. Muma wacho an thuolo timo gik moko duto to duto ok owinjrena. An thuolo timo gik moko duto to ok ayie gimoro oloka msumbane. Wan gik moko moloko ji wasumbni. Nikech gima oloki msumbane en gima mitiyone. Wan gi joma jachien olokogi msumba e wach moro to gine. En oparo ni gino en nomol. Wan gi joma jachien oketa kata msumba mar mer. Ma kata oyudo pesa kata oyudo mana milion achiel to pesa no biro rumo e kong'o. Obiro madho te mopakre kaka omer kendo kaka ochamo raha. Gino otime msumba mare. Otiyo ne kong'o. Adieri tiyo ne kong'o ma kata msara odonjo e lweti to msachi norum e ba. Sama chwo weteni timo gik ma konyogi, in meki imielgo e thum. Ma kiny tidong' ka ng'ama ok notiyo. Gino otime msumbane. To Paulo wacho ni ok ayie mondo gimoro otima msumbane. Donge ineno ka gino otimi misumba? Adier modong' duk ma kata sama ji plan gik mabeyo monego gitim in pachi paro gik moko nono. Wan gi moko ma jochode emotimo misumba ne. En je, misumba jachiend chode. Kiparo asara ma chode teri ka garama michulo kuom mon michodo en bei mamalo. Ma seche moko wan gi nyoko moko ma kata nyathine monyuolo ok nyal dhi e skul maber. Ok nikech ok oti, to nikech chode otime misumba ne. Omiyo nyithindi seche moko somo e skul moko onego gisomie kaka, kaka ngimani chalo. Kendo adier modong' duk kata osiepeni ok inyal tero e skul ma nyithindi somie nikech ok chal kodi. To nyithind mon michodo to moko ipuonjo e skul ma nengogi tek. Moko pango udi mag nengo ne mon mok mondegi. Ochulo kendo kanyo ok okos mok odhiye. Kendo rent ochulo e time. Kendo shopping motime odno en mar pesa maduong'. Gino otime msumbane. Sande to oneno no mana e raha kendo kiwuoye kode to dagi ok onyal winjo. Mon gi jomoko moringo we nyaka mondegi e udi. Dhako chandore gi nyithindo to pod ingima, chigi chalo chi liel. Nyithindi chalo nyithind kiye. In to long oromi kabisa ma kiwuotho tiwacho kizungu kendo ing'ama lich ahinya. Kidonjo seche moko bende ichwe, iwuoyo ka ng'ama dhi maber. Gik mitimo kando ok chal kod gima in. Kawuono gokinyi winj, gimitimono otimi msumbane to we od kari kethore. To kinyi ma kawuono wang'i nyalo yepo, minwang' ni adier kata awuotho kasungora, kata pakora, kata aneno na ng'ama lich, to nitie gima oloka, ma oloka msumbane, moloya, masanda. Gini adier osemba, ochomo koda lal. Okinyi sani ayalo wach manyalo goli e lwet gima otimi msumbaneno, matimi ng'at makare, malok pachi. Kata obed jachiend kong'o masandi, wan gi jomoko mamadho kong'o ok nikech herogi, kong'o time msumba. Kata oyudo pesa odwaro noger ot, kata kamano, gich en msumba kong'o, kong'o maye pesa modhi gerogo ot marum te kong'o. Chunya lit kodong' kende kobet piny. Kata ji nene ng'at mamadho kong'o ok en herone. Kendo kata kobet kendo onyalo ywak. Ng'ato akia gima tima. Abe asetemo mana mondo atim maber to otamore. Seche moko ng'at ema noloko ni kong'o mawuotho kodi no. Momiyo in imer ma kata seche monego ibedie tich to in e kong'o. Jachien no nyalo sandi osiepna migomb deri. Nikech kogoro kong'o kuodo wiyi. Wan kong'o manyalo dhi ahinya. Miyudo ka dichuo kwalo nyaka gik dhako e ot kodhi uso ka kong'o. Gino koro kalo kode limit, odhi kode ahinya. Mano gima koro kalo riekone, otime msumba. To Yesu mayalo sani nigi teko mar goli e lwet twech mar jochiende momaki. Kata gitweyi ma gisandi gitamre ok inyal neno kwe. Yesu nyalo timoni maber. Wan gi jomoko ma dhier ema otamore. Ma kata en ng'ama jakinda ojabidi kuom tich motimo. To koloso gima onego okonye, to gimoro akucha kaka kisran to ketho gino ma gino rum kamano. Kata onyiew mana gari mar biashara nokete e barabara, en ema gache timo accident, ma odong' kod kes koyal e court nikech gache nonego ng'ato. Seche moko gari ogwe mana ja apiko kata gari ogore piny gi ji moting'o. Seche moko be garino en na gima kethore ma sama tin okethore to okawo pesa. Gima ber ma ai garino ma duogo e lweti onge. Jachien otamore. Wachno omiyo ok inind, stress chami. Nikech seche moko loan be nikawo, kaka ichulo otamore. Jachien odagi. To wan gi teko Nyasaye manokelo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye sani. Ma kata kibed ibedo piny neno gik matimi nyalo dokoni malit. Ma kawuono iywag ne Nyasaye e kom kama ibetie no. Iwach Ruoth gik matima oromo chunya. Aol gini otima msumba ne tiyo to onge ber maneno. Wan gi jok magombo nyaka we tich motiyo mondo odhi obed dala. Owacho ni atiyo onge faida mayudo tich. Kech kata tiyo ere gima konya? Tich ok okonya. Adier msara tinwang'o be pesa ni ng'ato ok odong' go. Ichuli lakini gima pesa konyigo onge. Wan gi joma kata yudo mana pesa maber e lwete to pesa no rumo ma ok okonye. Kaka pesa rumo e lwete bende okia. Upapa ni pesa onge gik molosogo be onge modong' kogo kwano to ok donjne. Wach miyudo ka wuod ng'ato mariek wuotho ka kwano lwete e barabara. Ka ng'ato wuoyo kende ka janeko, nikech stress ma en go omaye kwe. Miyo kata gotieno wan gi joma ok nind. Kodhi mondo onind koromo sa auchiel otieno osechiew, odwa neno nyaka piny oru. Gima time wuoyo kode, tame e nindo. Mano wach moloyo riekoni gi sombi, kata i daktari machiedho ji osuptal. Stress nyalo tami ni to in daktari machiedho ji. Oloyi adier ma kata in ming'e yien te manyalo tieko tuoche te. Wan gi tuo ma daktari ok nyal chiedho. Stress mar chuny momaki otamo riekoni. To mano emomiyo wanyalo wachni en gi teko mar tieko paro modak e chuny dhano ma iye. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala ma dhoge ariyo. Odonjo nyaka e chogo kama ochopo e ondhundho iye kendo opogo paro kod chuny. Jochiende mag parruok, mag achiedh nadi, mag kuyo, Momiyo chwo mang'eny madho sum, moko wuok ewi grofa gore piny, nikech gima timi oromo chunyi onge kwe. Yesu ka Nyasaye ema nyalo golo gino. Kendo kata ichopo e wall ma koro ji goni sibo iwinjo ka ji nyieri, inie mbaka ma ji goyo nyaka jok mane iloyo. Tinde in ema gichayi, wachno omiyi luoro dhi kama ji nitie, nikech nitie gima odino ni e korido, gima onyalo dino ni ng'ato. Onyalo dino ni mama ma kata in e dhako mane ogen. Jochiende nyalo lawi dak mari mipo ka giduoki midong' jakwecho. Winj kiluoro kata wuoyo kama ji nitie. Pod nitie Nyasaye manyalo chako akodi malo gi loch mar polo machak miyi sauti mane in go. Kata ne gigoyi piny ma wich nowil kodi, Nyasaye nitie. Muma wacho ni ok abi yie mondo gimoro otima msumbane. Tamri gokinyi sani. Nyis Satan ok ibi tima msumbani. Kawuono adwaro Yesu Kristo mondo ogola e lwet jachien, nikech Yesu nyalo goli. Kata okete mana ibedo dhako ma chwore oweyo, iduong' ka dhako mok nokend, chwori pod ngima. Jachien ogolo dichwoni kuomi otero kama chielo, dhako moro omake, otime mare ma dhakono ema yanyi kigoni sim to yanyi. Kendo kata kigoni chwori no sim to dhakono ema mako. To komako to onyisi weche maricho richo mahinyo chunyi. Chwori mokendi mosenyuomi kata osegoni dala. Dhako moro okawo loko mare kendo dhakono thianoni. Ionge kwe. Kawuono nitie Nyasaye man gi teko man gi loch kod nyalo. Muma wacho ni Nyasaye no loko chuny wuone dok kuom nyithindgi. Onyalo loko chuny chwori maduogo kuomi kata jachien nomiyo chwori oweyi. Kata obed dichwo ma jachien oketo. In Satan odagi ni ok idag dhako mowinjru. Chiegi mikendo jachien odagi ni onge winjruok e kinde kode. Omiyo olimi to a olimi to a. Wan gi mon mok tiek dweche adek e ot kapok ofundo modhi. Jachien otame dak kodi gi kwe. Gima timi otami en ang'o madhi mbele? Jachien nogoyi mok gi kwe mineno. Kawuono nitie Nyasaye manyalo goli tich mosumba ma Satan oketieno. Muma wacho ni ok ayie mondo gimoro otima msumbane. Kata obed mana midekre mokete mosomba tuo, momiyo in itiyo tichulo mana bil mag thieth mag osuptal. En tuo mok rum ma moro e wiye moro, kichung' to dhako ni piny, ka dhako ochung' nyithindo ni piny. En bil ma kichulo mi ol, isetiyo gi pesa e thieth ma tinde idong' nono. We yie kawuono nitie Yesu ma jachang, jal manyalo chango tuoche motamo chiedho. En kende ema chango nyaka dhoho, tuo ma onge kod yadhe e piny ka. Yesu kende ema nyalo tieko nyaka ura momako ng'ato. Kata obed gima odhi asika mar dala mar remb joka ng'ato, momako ng'ato, kata en ndulme magoyi piny, momiyo tich mane itiyo ndulme noketho. Ni isesomo, iyudo tich, ichako tich, kinde ma koro ichako tich mitiyo, koro ka ndulme oorne kuomi. Ogoyi piny ma tich mane itiyo nokethore nikech tijno, nikech ndulme goyi. To kawuono wan gi Nyasaye maonge gima tek manyalo tamo. Ndiko wacho e Muma mar Luka achiel matindo 37, Muma wacho ni nikech onge wach manyalo tamo Nyasaye, mineno matimino in ema otami. Otamo mana daktari ma en dhano, otamo mana juoke midhiga irgi, otamo mana jolemo malamo, lakini Yesu ka Nyasaye to gino pok otamo. Ondiki ni onge gima tek manyalo tame. Otamo mana rieko mar jodalau, pok otamo Nyasaye. Kinyalo chiwri e lwet Nyasaye gokinyi sama yaleni. Mochne dier gima tima ni oromo chunya ka Nyasaye nyalo, to kawuono achiwra e lwet Nyasaye. Kata obed gima tek ma piny wuoye ma piny goye siboyi, Yesu wuod Nyasaye nyalo timo nigo sani. Muma wacho ni ayi an thuolo timo gimoro amora to ok ayie mondo gimoro otima msumbane. Osiepna we yie mondo omer otimi msumba kong'o. We yie mondo raha otimi msumba raha. We yie mondo jachien otimi msumba mar lweny ma jagore gi ji e barabara. Wan ng'ama ra lweny ma sama tin en gi lweny. Duog ka del otimo remo. Ogoyi kuro ma lekeni omuk. Jachiend dala mar lweny odak kuome. We yie kawuono Yesu nyalo wari. Kendo ibe inyalo fwenyo gima timi sani. Sama awuoyo kodi gokinyi sani. Mama, donge ineno ka jachien oketi ma in kendi ti a. Ma seche moko sani in dichuo mar adek nyath gi nyithindo ang'wen ma nyathi ka nyathi ni kod wuon-gi to in pod itin. Jachien odagi ni kendi midag gi dichuo. Osesembi ma kiparo chwo miseweyo tami gima timi. Jachien okete musumba mar wuoth e kor chwo. Ikende ti a ikende ti a. Kawuono nitie Nyasaye manyalo chungo yamono kata obed gi dalau mondo wuotho gi weyni ni mamoko nogo oko ikni tok dala katedo notamo. Yesu nyalo maki mogoli lwet gima timi no gokinyi sama yale ni. Osetimo jodala wasumbni mag wuoth. Omiyo kata sani gokinyi mayale ni iwe mama nigi nyithindo ema pidhoni. Iduoko minu ipidi gi lwar e wiye ka minu ema oting'o nyithinde matindo ema luonge ni mami dala. In iwuok oko ni idhi manyo tich, tich midhi manyo be onge. En mana chode ema jachien pod orwakie. Odagi ni ok idag okwe e ngimani. Yesu nyalo timoni maber. Wan gi jomoko ichien noketho dak margi. Seche moko kata en dhako mane chwore odak kode maber kabisa e ngima maber, to dak notame manowuok tinde ondike e med ot mok onego ondike e med. Iluonge anti ot mok odwatne. Kanye modakie to chwore manokende pod ngima. Dak notame gi dichwo. Jachien nodhire oko mogole e ot. Kama ochwe wiye otamore. Ayalo Yesu wuod Nyasaye. Jal ma korie bade to gi ng'ama nyalo dolo komaki e lwete kama. Ng'ama dmin bad Yesu magoli lwet Yesu onge. En komaki to oteri kama odwaro. Kendo koa malo nogwedhi. To kata juoke mag gweng'u nodagi ni ok iting' wiyi malo. Yesu kogwedhi ng'ama kuong'i onge. Kendo kogonyi e twech to kata notweyi ganyuola mane gilamo ni kisran gi sasia gi yamo. To Yesu kogonyi tibedo thuolo chuth. Ndiko wacho ni ng'ama wuoyi ogonyo nobed thuolo. Kawuono gokinyi, ang'o motimi msumbane mineno ka wuotho kodi? Wan gi nyiri ma yudo mana chwo ma wuondogi. Adier wayudo ng'at ma wuonde ni dwa kende ma giplan weche ma ging'i ma giherre ma giwuoth motim neno moter nyaka ripot ne jonyuol gowetene ni ayudo ng'ato ma ng'ano bende oweteni ng'e ma jodalau ng'e to gikone oweyi ka guok mowere gi paka ma kata romo ok uchak urom be ok ochak owuo kodi. Gini osetimre ni kuom ji mang'eny ma tinde chunyi otho wach dhi tedo wach omiyi idak kendi. Wanyise niya, gini otimi msumbane, to ma emomiyo Yesu oketa ka. Onyalo goli gima timino sani kiyie. Adwa lamo Nyasaye kod ng'ato ma kobedo piny donjo e tich Nyasaye. Gik miwacho gi to tim adier. An ema jachien oketa nago lam to ok anyal nwang'o tich. Joma ne wasomogo tinde ni mabor ok anyal chopo kama gintie. An tich otama nwang'o kama adhiye no vacancy. Kawuono adwaro mondo iyie nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Kata ibed dichwo madwaro kendo dhako tamo nwang'o mon mang'eny e piny ngi te in onge moyie dak kodi. Jachien ochung' e nyimi mok dwa ni kend. Yie sani nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Onge gima tamo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. An thuolo timo gik moko duto to ka yie mondo gimoro otima msumbane. Tamri gima otimo e msumbaneno. Wach e chunyi ni Ruoth kawuono igola e gini. Yesu kawuono ilochona, kawuono nyaka ipudh gini kuoma. Kata obed wach ming'eyo ngimani mawuotho kodi mopondo, kata obed chuny kuo moketi jakuo mariek ma ji ong'eyo ni jakuo, kata in mana kono man makono ji gi riekni mopondo masani, yie sani Yesu biro wari. Adwa lamo kod ng'ato ng'ato Nyasaye. Kama intie kinena, kiwinjo ka yie olimini mak TV mondo walam kodi Nyasaye mak TV. Kiwinjo ka yie olimini go chonge piny, go chonge piny mondo walam ane kodi Nyasaye. Ruoth in Nyasaye ma jaadiera. Ne dhako ma koro ywak kogo chonge piny, dichwo ma koro mako TV a Nyasaye kosiemo gima rach masande. Ne jaduong'ni ne dayoni Nyasach muma, aoro tekoni gi loch mar Ruoth mondo ogonye gima osekete msumba masande kendo modinone. Ruoth rie badi ne nyathi ma nyakoni, rie badi ne nyathi ma wuoyini. Ruoth par dala ma koro ji ywakie ka onge kweni. Erokamano kuom gwedho ng'ato kod ng'ato mosedhi e chonge kata osekulo wiye piny. Kalami kuom wach manade modwaro mondo itim e ngimane. Aselami kaka jatichni ni tim nogandani maber, lochnigi ng'ato kod ng'ato. Wuora nyingi man gi teko gi nyalo yud duong'. Alami ka yie ni isetimo duto te e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano ne Nyasaye mwaselamo. Adwa ni ibed gi yie ni Nyasaye osetimoni kaka chunyi osekwaye, ok ojamriambo. Maduong' kabisa ni dwarie kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok. Warruok kende answer. Dwarie kanisa miyale injili mar warruok mondo iwinj wach Nyasaye kendo jotich Nyasaye opuonji wach manyalo miyo idongi mibed ibed janeno mar Yesu Kristo. Atieko kafulo nyinga, an Bishop William Abol, an jalego Murmalange e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera kanyo kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ikinyalo dwaro biro e kanisa kama nitie kawuono gi Jumapili, ki a town idh gari namba 8 railways madhi Olympic Kibera. Lor e Olympic stage go simu e namba maringo e screen kagi mondo miya direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. Kia e Dandora kanyo wan gi dan kanisa Dandora kigo simu wabro direct kaka ichopo e kanisa ma Dandora. Kayole be wan gi kanisa kigo simu wabro direct Kayole e kanisa ma Kayole. Piny Siaya wan gi kanisa e piny Ugenya Sega kigo simu wabro direct. Imbo Usenge wan gi kanisa e town kanyo, wan kanisa Oyude, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Mur Malanga, wan gi kanisa kuonde mang'eny ok anyal kwano matiek ka. Kigo sim ka in machiegni kanisni ma wabro direct kaka ichopo. Namba na mar sim en 0721 280025 0721 2500 280025 sorry. Airtel number en 0782 495 083. YouTube account mara be an go minyalo yude wach Nyasaye ki idhi subscribe Bishop William Abol. Ki search YouTube ibiro yudo Bishop William Abol. Messages maga mathoth nie YouTube kanyo. Ki subscribe ibiro yudo wach Nyasaye kendo ibiro medo gwedhori malach. Seche moko jomoko goyo sim chieng' Jumapili kama kasedonjo e kanisa, ng'ama chielo nyalo mako Jumapili dich ng'eny kaka wan jotich Nyasaye ma e odiechieng' mwatiye tich Nyasaye. Koro kiyudo ka ok wanyal tudore kode Jumapili, please we neno ka gima ok amak simbi, go chieng' wuok tich mondo wawuo nikech seche moko Jumapili dija ng'eny. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.